wati kode maber jothurwa mondo motiek chon wamak gigi duto wachano. Gima nyalo wacho en ni sama ng'ato wuok e high school kochacha, ichopo e mbalariany kacha kin gu a lot of ambitions. Kendo gima okuongo mang'e ni ji ng'iyo en owacho ni kachopo kacha adhi join CU. Mane gima ji mang'eng wachoga. Lakini yudo kichopo diere kacha, tiyudo ni ijoin CU cha, to kendo jomiromogo kacha, ineno ka gidwa chako divert kendo giteri e weche mamoko. Bang'e no tineno ni nango abed kae ka gik maneno oko kae gik matimore ka. Nango koro okawuoga kae ta join grube mamoko gi join kaka iwinjo nitie grube ma jomoko oloso, joma wuok e familia mideo gin gi pesa. Koro giwere gi grube ma school offer ka, kaka mege debating clubs, sports, giloso grube gi giloso mege partying only. Ma giwacho ni si tuko na pesa, winjo ka giwacho gimoro kae, gimoro maybe isenene mbui mawacho ni tafuta kuwa na pesa ujue kuishi hostel ni kukosa pesa. Okay. Ineno. Koro ji riwore, to gima adaher wacho ni jonyuol kapok igolo nyathini wuok kadhi e skul, ibet kode piny, ting'ise ni gima e gimidhiro mogo mbele kuchacha. Nikech kuom thuolo achiel kata ariyo maybe nisebedo kanyo kosi sewinjo ka ji gomba kapok ichopo kanyo. Ing'ise ni kacha idhi romo gi ng'ani. Nikech ka ng'ato donjo kacha tidonjo kod a lot of excitement. For example, mbalariany kacha nitie organization mawarani iluongo ni Kenyan Innovative Leaders Foundation. Ma wachoko jombalariany, like wachoko students, then watero gi through mentorship sessions, watimon gi tiegruok mar mondo mi ka gidonjo kacha ging'e kaka gi encounter different people magi approach. These are some of the things ma ng'ato nyalo tiyogo mondo mi waneni ka idonjo kacha tidonjo gi one goal madhi drive it to this tier nyaki tiegruok mari bang' higni 4. Erokamano Nyarex Omondi.